Kwan mamalo mar jotuo kansa mano yangi higa magana 2024 ka gwenge manyandwat mar Kenya ema kansa tinie pachoka ma en kaluwore koda nonro motim kod duol mar National Cancer Institute ma bendo yango ni kwan mamalo mar jotuo kansa gin joma mine kipimo kod joma chuo. Simfros Okinda nigi ler mathoth. Sirikal medo chuogo yore mag kedo kod tuo kansa ma medo nuro gana mathoth e pachoka. Kaluwore kod nonro mar duol mar National Cancer Institute, ji moyo 14,000 noyudo kod tuo mar kansa higa mar 2024. Ka kuom kwan ni ji 8,000 gi wiye ne gin mine, chuo ne gin 6,225. Kaluwore kod NCI, kit kansa 5 mahinyo jo Kenya oting'o kansa mar thuno, mano mar dhod nyodo mar mine, kansa mamako dag nyodo mar joma chuo, kansa mar duol kod mano mar nyimbich madongo kata colorectal cancer. Kamano bende nono yango ni gwenge mag Masawa otelie kwan mamalo ma jotuo kotelnegi kod kaunti ma Nyeri, Murang'a, Uasin Gishu, Meru e kin mamoko. Gwenge mag nyandwat mar Kenya kata kamano ofwenyni ni kod kwan matin mar tuoni kamoting'o Mandera, Marsabit, Turkana e kind mamoko. Kaka yo mar goyo jek kedo kod tuo mar kansa, sirikal kawuono yango komiti moyiedhi mabiro telie timo nonro matut kotenore kod tuo mar kansa. Oyango komiti no, jatend migawo mar thieth Aden Duale okwedo kwan mamalo mar thoe mikelo kod kansa, kosingo ni migawo mare biro tiyo kod komiti ni e duoko piny kwan makamano. To make the right policy decisions, we must get the right data, scientifically proven with evidence, so that we don't do guesswork. Because at the end of the day, as the chairman said, every decision we make within the healthcare sector affects the patient. So the decision must be made right, it must be evidence-based, and it must be done timely. And with that, chugo komiti no timore kinde ma piny Kenya rakore kod kwan mamalo mag jotuo kansa kageno eni tij komiti no biro jaso thuolo mosebedo e weche mag kedo chutho gi tuo mar kansa. Simfros Okinda, Ramogi TV.